Nikech Ouma Oluga ne wan godo kaendi juma mokalo to en be nowachonwa ni SHA to seche ma gichulo Eh. to gichulo thieth Eh. nyaka gi yath. Nyaka gi yath. To giyudo ka jomoko ok omi yath. Ne, gichulo To seche thieth. mibandhogi tibandhogi nyaka mar yath. Gichulo thieth, gichulo pimo. Pimo kae mako jomoko loso pesa mang'eny. Nyisi ni kel oko matin, kel oko maduong'. Kisekelo kama ndisi ni ah, ting'a ting'a otasi no endo dhigo e lab kacha. To lab no onge osuptal. To gichulo yath. To SHA chulo gige kite, to gige ko te onge e osuptandni. Ineno gimomiyo gimomiyo jomoko kuomwa kaka senators chunywa lit. Nikech ma kichako dhi ni idhi gori gi gavana idhi gori gi gavana ni e weche gi eki. Pesa moloso e SHA no endo oloso milion prabiriyo e SHA. To in onge pesa miseloso e gino endo kata achiel. Koro kichako gori kode e wach ni endi, otimo nang'o? Okawo milion adi? Abich. To oolo kuom japiny. In ema koro ilando. Koseolo kuom japiny, japiny mondo mondo igone wach SHA ni endi. Ema dagoni koko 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 e liel. Ema dagoni koko e function. Ema dwa biro biro ni gi, gi, gi beti. Ema dwa timo ni gige maundu. Ikonyo nang'o Trevor? To mae kuma